Yes. Kapo kidhi nyime awinjo kami wacho no to ayenye wacho ni ni ng'eyo ok ni kare e kind rowere. Aparo ni puonje wi kute mag ayaki en gino mosebed kitimo kuom higni. Nyaka sani nyalo wacho ni nitiere jogo eko mabende kia kaka kute mag ayaki landre mabende miyo ni podo onyare koso. Aparo ni kuom gimwaseneno e ng'eny joma rowere ok ni gikia, ging'eyo kendo ging'eyo mang'eny di, but gin gi tomoro ni gin jok kisasa, yani gin joma kiana nyawacho nango gi dho Kiingereza, ok gidwar timo kaka joma chon ne timo. Giwacho ni gin generation masani, koro gimbe gidwa ni gidag kaka gidwaro, koro giwacho ni gin gibro dak kaka gidwaro. En kata puonj mimiyo gigo, puonj mimiyo gi jogi nyamrerwa kata gimiyo gi migepe kata mimiyo gi skul ok gidwa tiyo godo. Mane kind maneno ka en gima timore e ng'eny joma tindo, kendo gitemo mondo gitim gikgi e yorgi mopogore gi gima kaka joma chon kata jonyuolwa ne timo gik moko. Information gin godo kendo dibed ni mano bende ema miyo un kaka